gini pod lunch en mo magi kono to wadhi nyaka counties giduto kendo pod wango kanyo mana kaka na selere karkacha ni to angwa time e yo machal nade gigi thoth nyakora moge jwang mana kama bedo ka gi thuolo mano mar chako weche mopogore opogore ahinya kae sigana moda winjo sani en maga tend ODM mano kotele kod laktar Oburu Oginga meno gae madun bura mar ODM nudo thuolo duche manyoro mano ma twak kod joera magi kane gichopo nyasi moro mano mar solo pesa ne kanisa moro mar Kopere mayudore county mano mar Homa Bay ahinya en kanisa jokopere mano mar Chiga mayudore Homa Bay town kama no wacho kacha ni kaka tend ODM gidhi bedo kacha maonge jal madhi chung kalaro komb mano mar tend piny Kenya winjo ne kaka no wuoyo duche manyoro kalure kod sigana mokelnwa kae kod Ala Beach kawuok e county ma Homa Bay. We are going to support William Samoei Ruto for the second term. But as we move to support him in his second term, we must go there in a structured manner, negotiating and knowing what we are going to get as ODM. Let us not make the IBC a punching bag when we are disorganized in preparing for elections. Let us give the IBC room, let us give the IBC time to prepare adequately for the by-elections and for the 2027 elections accordingly. And that is why as a church, I want to plead and appeal with you that don't fall into the trap of pushing and advancing ideas of leaders who only know about division, who only preach tribalism. Kama chalo kanya kura moja wako kama kumo timora alwara manyanza moko kuom jod bura mawuok Imbo mar Kenya koro dhiro mondo mi jatend migao mochune weche mago mag saga mano Wycliffe Ambetsa